Machiegni kendo nyakoro magajwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Acheje mag kuo jamni otony matin bang' jopiny mane gi mirima tiao mach e lori mane gitiyo godo e sombo jamni ma ichich ni gin ma ne okwal. Lori no ne reko moko e chuodho e alwora ma Oseno mayudre sub county ma Bondo e kinde ma ne gichwalo dhok 7 kowuok e gweng' ma Usire. Jafo mar Otieno Daniel ntiere kod ler. Kaluwore gi jodak ma Usire kotelne kod Francis Odhiambo Lo, lorino no ofweny gi jodak ma alworano mane ochokore kapok ne gimonjo achijego mag kuo jamni mane oringo kendo weyo chien dereba mane oting'ogi. Giwacho ni kuo mag jamni osebedo tim ma kinde ka kinde e gwenge ma kono. Gima timre ka ok morwa. Ok wanyal nindo gi kwe ni jokwe kwalo waja. Dhowa okwal. Kambajo nonege Masai. Onge gima action nokaw. Gichagi kwalo dhok moko lar. Action mikawo onge. E weche mag kuo matimre e gweng'wa karka. Mae en gweng' mar Sakwa, West Sakwa. Koro West Sakwa karka jokwe osehone onia. Jokwe mag diek gi dhok gi. Olowa. Otieno kwanende. Jodago manen gi mau mager nomolo kuom dereba no majagni 39 moyangi nyingi kaka Amos Odhiambo gi gocho kapoko bila ma okete sendo bila ma Maranda ne rese e lwet mirima. Kaka yo mar duoko mirim gi chien no gitiayo mach e lori no bang' reso jamni gi. Mtokani awinjo wachne gokinyi ka piny oru. Ni mtokani nomoko karka. To kwa biro ka twayudo ka mtokani nigi driver kende ng'ata achiel. Gidhoke iye. Koro dhogo to nitie machiegni ka otwe machiegni karka. Koro miyo wang'eyo gadier ni mage jok ma kwalo wa karka ma ok wanyal bedo gi to mora mora. Kende monwang' orodhe matino ko orodhe maber. Jogo orodhe manna pana gi luor. Polisi omayowago. Buk mana gi chan kaka gisekwalo gidok ma gisekwalo. Buk ni polisi ne okaw. Jopinygo oseyo bila ka achiel gi bad migepe mamoko mag arita kuom yulo e tich ka ging'ur ni gisebedo ka gichiwo ripot ne obila kendo onge ondamo mora mora ma gisekawo gino mane omiyo gikawo chik e lwetgi. Gikwayo piny owacho mondo mi odonjre gi wachno endo. Koro wakwayo sirikal mondo mi otimre nadi okonywa. OCS mani karka kata kwatero ne wach ok okaw action. Sebedo kwa report ga ne polise ni kuo mar dhok osebedo ka timre gweng' karkae. To sirikal pok okaw action mondo mi girang wachni malong'o. Koro kwayona ne sirikal, ne polis, ne arita kwe, ne chife, ne jodong gweng' ni mondo koro gidonje wachni malong'o. Gichake koro rango ni to ang'o ma dekel kuo ni to ok giluwo wachni maber. Dereba no masani koro en achich maduong' e kuo mag jamni e gwenge ma kono odine sesendo bila ma Bondo kama biro konyo obila timo nonro mar yango achije mamoko ka jamni mano okwalgo oseduokne wegegi. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Moko kuom mine manie sekta mar gedo Mombasa kone giwuoko